Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mabiro tayo chenro ni en Andruth Otieno kendo en morna mang'eny mar bedo kod odiechieng' wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Obed ngima mag nyithindo, mag joma dongo, mag joma mine kata mag joma chuo. Ngima mar ringruok nyaka ngima mar paro kaachiel kod ngima mar chuny. Tiende ni ngima ni duto te e mwandu ni maduong'. Yiena mondo mi arwak daktari marwa obonyiso ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage kaito ene momi watu wako makawuono. Machiegni daktari? Erokamano ahinya Ruth, amor kawuono kabiro bet kodi mondo watwagi e chenro mar penj laktar. Gi nyinga Levi Onyango Juma, an wuod game kendo an laktar molonye tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro. Gi dho ngere iluonga ni psychologist. Kendo amor ahinya ka wabiro ng'iyo weche mopogore opogore manyalo kelo dangni mar paro kuom oganda wa kata kuom ng'ato. To kaka iwacho no ero, an kawuono anyalo gombo ni mondo wang'i twak kata wawach twak maluwore gi tungni mane udi. Koro gi dho ngere waluongo ga ni domestic violence, lakini gi dhogwa to wawacho ni tungni mane ot kata tungni mane udi. Koro wadwa ng'iyo ni to tungni mane udi gin gik machalo nade, to ere hinyruok ma ginyalo kelo kuom ng'ato, to ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni tungni ni e ot ka. Mopogore opogore gik machalo kamago, ai jok manigi penjo nyalo penjo baadaye. Erokamano ahinya. Moro kapok wadonjo e penjo kata jogo manyalo bedo kod penjo, daher mondo wang'e ni ka tungni mar udi, nikech chenro mar penj laktar wang'eyo ga tuoche mopogore opogore, tungni mag udi kata midhiero mag lwenje mag udi, ma wanyalo kete kanyo, wanyalo classify kaka tuo, wanyalo classify kaka ang'o? Wanyalo kete kaka midhiero, lakini nitiere hinyruok mokelo manyalo koro biro kaka tuo e dend ng'ato. To ok wanyalo wacho ni midhiero mar udi en tuo, ni waluonge ni koro en tuo moro, but wanyalo mana wacho ni nitiere hinyruok monyalo kelo kuom ng'ato manyalo lokore tuo. To gin hinyruok mopogore opogore kendo moriek yo gik makelo dangni mag paro. Emomiyo amor ahinya ka wabiro ni mondo wang'i ane to ere kaka ang'o momiyo wang'iye e chenro mar penj laktar, nikech ng'ato nyalo penjre ni to tungni mar udi ni to koro tinde wang'iye e penj laktar nade. Lakini tungni mag udi go nitiere hinyruok magikele ngima dhano mang'eyo ni wabiro ng'iyo kaka chenro dhi mbele. Erokamano ahinya Ruth. Mana kaka iwinjo no nyakora muge jwang' tungni mag udi, midhiero mag tungni mag udi, ok en tuo, mak mana nitiere midhieri modhi kele kit ngimani e pachi, kata mana e dendi owuon manyalo lokore tuo. Ka oselokore tuo to moro thiedhe nyalo bedo matek mokalo. Ji mang'eny bende osewito ngimagi, to wacho ga ni ngima ka ngima onego bed ni rito gi kaka onego bed ni rito ngima duto te, ma kik ng'ato milre gi ngima moro amora mane ok ochweyo e kor piny ni. Nyasaye kende manyalo timo gima ohero gi ngima ng'ato. Seche mong'e midhieri mag udi kata tungni mag udi, wang'iyo wawacho gik machalo kaka lweny manyalo bedo e ot kowuok kuom ng'at ma ji ariyo mani kanyakla. Jogi nyalo bedo ni gin jogo mokendre kendo manie keny, kendo ginyalo bedo nyaka ni gin jogo ma pok odonje keny, lakini gin jok ma odak kanyakla kata mani kanyakla. Tungni mag udi bende nyalo wuok kuom jonyuol kata kadhi ne nyithindo. Onyalo bedo ni en mana kata kowuok kuom anko ni moro kadhi kuom en tungni manie dala kata manie udi kanyo. Mago e gigo ma wanyalo wacho ni gin midhiero mopogore opogore. Koro yore mopogore opogore ma tungni mag udi nitie mwanyalo wacho ni en yo kaka mar lweny mane ot, ma ing'ama miyo iyoki gi jaodi ka makosa moro timore, samoro ok en kata makosa to manyni makosa, to koro en aena yoko mapile pile kata yoko mabira ma samoro gik moko ni maber kendo moling maber, tipo ka gimoro kotimre matin ni to kendo koro osetimre nadi, osegoyi. Koro mano emwaluongo ni physical violence, manyiso ni sama ng'ato goyi kata gi lwete, kata ogoyi okawo gimoro ogoyi godo, oliho moro yudo kanyo ogoyi godo, kata opadi, gik machalo kamago makelo hinyruok e dend ng'ato e yo mar gocho. Mana achiel kuom gigo mwanyalo wacho ni en tungni mar ang'owa manie ot. Tungni mar ot bende inyalo kel, ok ochuno ni ng'ato nyalo bedo nogoyi, lakini nitiere kaka onyalo keto maisha ni kata mana ngimani kaka udak kode kacha bitimore nadi bet matek. Nitiere ute ma wach ni ng'ama dichuo ok yie kata ne minot mondo odhi oti
kata mondo yud tich gimoro amora matimore ot kacha chande iyudo ka okonyal yiene minot mondo obed kata gi pesa kata pesa ne moro kata obed gi yore moro mar manyo mar nueng'o ni ing'ama dhako bede ot pidh nyithindo tim kamano lakini in iwuon tineno ka ok mano kaka ni dwaro ni mondo idag ngima mamari to gino kelo dangni mari mar paro kata inyi e yo mopogore opogore mano mwaluonga ni financial violence manyiso ni ng'at mudak godo obed jaodi chande otweyi mokinyal dongo e yore mag menyo kata yore mag nueng'o kata mana inyalo yudo ka mondo obed gi control mari iyudo ka pesa momicha onyalo bedo pesa moro mokoromo kata mok nyal timiza mahitaji ma in godo mok nyal chopo mahitaji ma mari kiyudo tich moro inyisi ni we tijno itami no kidhi tich kamaro iyudo ko ing'at chalo ng'at motwe e ot kacha chande mano bende en gino achiel kuom yorego mwanyalo wacho ni tungni ni e ot kaendi to tungni ni ok ochuno ni ng'at madichuo kende manyalo time ne ng'at mamiyo kata ng'at mamiyo bende nyalo kelo hinyruok ne ng'at mang'owa ne ng'at madichuo lakini statistically kata kwang'iyo atamalo mang'eny en ni joma miyo emiyudo ka sana gikalo hinyruok kata mana gine magibedo jogo ma hinyre ahinya koduogo ni wang'iyo koro weche mag tungni mag ang'owa mag udi kendo tungni moro mar ot nyalo bedo gino mwaluongo ni sexual manyiso ni ng'ato nyalo chuni riwruok kode e yo ma in okidwar kata sama in okidwar kata ka ok iikori ni mondo iriwri gi ng'atno to ng'ano nyalo bedo jaodi bedo ni wadak kanyakla kata ni wadak kanyachiel kata ni in jaoda okomino ni saa asaya kata kokiikori mar riwruok to magi gin gigo mag ringruok koro sama wadwa riwore cha onego bed ni wan duto wan kanyakla kendo wang'eyo ni en gima waduto wadwa timo e seche makamago to iyudo ka samoro ka koro ochuni gi thuon diere moro ng'ato nowacho na kansela na moro nowacho na ni wuod luo ing'e ni kikendo waluongo ga ni jok madiyo ji rapist to in ibed ga beda king'e ni e keny kanyo ero iboga repi pile koro iyudo kamano en nikech makite ma en koro iyudo ka nitie jok manie keny to gikale gigi to nikech kia mar oganda wa bende ng'ato ok nyal ng'eyo ni to gini awinjo kaka winjo ni nikech en tungni mantie e ot kae awinjo kaka winjo ni nikech ok en gino mayie godo ni mondo timre lakini nikech be ng'amidwa dhi nyiso ni ijaod ng'ane to ng'ane timo niga hamano pile onge ng'ama biro timore nade ibiro penji ni nidhi keny nang'o nidhi katedo nang'o koro nitie gik matimore e ute mang'eny ma dhano oumo kata ma dhano ok wuoye malela to iyudo ka gigi baadaye kata mana kaka sadhi gibiro kelo hinyruok e ngima ng'ato to mane momiyo kawuono wang'iyo chenro ni e penj laktar nikech hinyruok ma gikelo kuom ng'ato gi e gin gi tuoche mopogore ma koro kosedonjo ne ng'at mamiyo kata ne ng'at maduchiwo makale gigi tiyudo ka koro gigo wanyalo wacho ni tungni mar ot okelo hinyruok e paro mar ng'at makama erokamano ahinya wamulo kata physical tiende ni ng'ama miyo igoyo kata ng'ama miyo goyo ng'ama dichuo wang'iyo kata financial magin yore mag pesa ma idwa ni mondo miyo tung pachi e yore mag pesa ok inyal dhi menyo ok inyal tiyo tijeni e yo madwarore joma mine timo ma joma chwo bende timo ma iwacho ni machielo bende nitiere mwaluongo ni sexual yore mag bede achiel mano bende obedo e midhiero mag udi nitiere machielo ka okang'eyo ka en bende achiel kuom midhierni mag udi verbal tiende ni gik ma ng'ato wacho ni kata kaka ng'ato ayan kod gik makamago ma bende wanyalo keto kaka midhiero mar ot mano midhiero mar ot nikech verbal kanyo inyalo yudo ka nitie weche minyalo wachni kata gimoro manotimore kata kane pok uromo gi ng'ani e dala ukucha kata nitie makosa moro manotimore chien kanyo to koro kan nitie gwenyruok moro manige ot kae tiyudo kama e gimi timiri ichuo igo sate kata kaka jodala uchalo emomiyo ubet kama kapo ni nyithindo wawach ni usedongo gi nyithindo nyathi ing'eni nitie gimoro mwaluongo ga ni identification e ot minyalo ga yudo ka nyathi achiel
opogore gi nyithindo mamoko kande. Yudo ka achiel sana buk ok ohero ahinya, lakini omite gik lweto loso radio, loso ang'o gi. To yudo ka samoro kendo ng'at ma en odwane nyithinde te mondo obed lawyer, daktari, gik machalo kamano. Koro chiemo iwacho ni nyathi modigni ni ing'e ni mae kothu. Koro nitie weche moko minyalo wachni machuo chunyi. To wanyalo ng'iyo gi kaka weche, lakini sama gidonje chuny ng'ato ma ng'ato mako gi chande to chando pachi. Magi gik mwanyalo wacho ni verbal kata manipulation moro ma ng'ato wacho ni gimoro mondo itim gimoro mokiwinj kidwa timo in iwuon, to wacho ni ok ochwadi bo, ok opadi bo, ok otimo, lakini kako wacho ni kata kako manipulate chande, mago bende wanyalo wacho nang'owa ni mago verbal abuse. Kendo wanyalo ng'iyo moro ma ng'ato luwi, ne in gi ng'ato e relationship, kata ne un gi ng'ato e hera, to udhi uwere, to bang' werruok no koro en omanyo ngimani, odwano ofuatilia ngimani, gimoro amora mitimo, oro ji kumidake. Iyudo kionge kwe, mano gino manyalo, kata mana ng'at mudak godo nyalo timo gik machalo kamano. Ok odwani mondo ibed go osiepeni, en gi ich lit moro ni osiepeni ok inyal bet go, ni dhi bet piny ni go mbaka gi wamama wenzako, ni dhi e chama. Iyudo ko tweyi e ot kacha, mana kaka wacho ni nyalo twe ni yore mag manyo pesa chande, bende nyalo tweyi ma kata koro ni wuoth ni bed go osiep moro onge, chama ok inyal dhiye, chokruok ok inyal dhiye, kanisa kidhiye nyaka ibed kuminenie, mok inyal wuok itim, ionge freedom mari. Ing'e ni keny kata wan wacho ga ni achiel kobiro moriwre ka achiel bed adiwa, lakini kidhano to nitie space moro mwaluonga ni personal space monego bed ni imiyo ng'ato. To ka wach ni e yo marach ni koro jok mawinjowa kata mine mawinjo odhi owach ne jogi ni daktari nowacho ni mondo miwa personal space. Koro mano ke gima wachi, but nitiere relationship ma onego bed ni ng'ato bet godo oko mar keny kacha chande. Jok ma ka en gi shida to nyalo ga wacho ne ng'ato, pimo ne ng'ato. Jok monyalo go mbaka, osiepe ma miye mor ma ginyalo ga bet godo to giwacho wechegi ka gitieko to duoge ode kama entie cha. Ok omino ni sama wuok cha ni to koro nitie timbe moko maricho motimore nadi modhi timo. To kiyudo ka mano tweni maonge kaka inyalo timo, tiyudo ka mano kelo tungni ang'owa e ot kanyo. Mano en midhiero. Nyakora Muge Jwang, thothne awinjo ga ka ji wacho ni in ka jaodi ok oluwi, mano nyiso ni ok oheri. Iwinjo ka daktari wacho ni ka en lupo moro ma okang' gimoro amora dakika ka dakika, mano nyalo bedo hera. To kata kamano kapo ni ok ong'e malong'o, onyalo bedo achiel kuom midhierni mag udi. Samoro jomoko bende wacho ga ni an chwora nyaka goya kok obiro nyisa ni ohera, kata nyaka go dhako korka anyise ni ahere. Daktari wachonwa kacha ni mago gin weche ma kelo tungni kachiel kod midhierni mag udi. Magi duto te ere kaka ginyalo lokore magibed e kit ngima ng'ato. Mago gimoko mathoth wang'e kidieny mar ariyo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario Nyakor Muge Jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek Nyakor Muge Jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakor Muge Jwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakor Muge Jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Chal
mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' Tich Ariyo Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kama tunarudi. Tar kamwacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kacha midhierni mag udi kata domestic violence mabende waseyudo kacha ni biro e yore mopogore opogore, e yor weche ma ng'ato wacho ni e yor gocha ma en physical, e yore mag manyo pesa kod gik makamago. Daktari, seche ma ng'ato otimo ni gigi duto te, okang' maduong' kata yo mokwongo monego bed ni luwo en mane? Chik. Chik en ni i-report ni nitiere shida manie ot mainyi, nikech achiel kuom gigo minyalo kata mwanyalo wacho ni hinyruok manyalo wuok kobiro kata koluwore gi tungni mag udi kata gik matimorego, inyalo wito ngimani. Ng'ato nyalo goyi kokong'eyo nodhi, waluongo ga ni manslaughter. Okogoyi ni mondo negi, lakini e process mar goyino idhi mitimori nadi. To magi gik matimore. Enana ni samoro ok gine anga kata ne ok ng'egi, lakini gin gigo matimore. Koro anyalo wacho ni mondo okaw chik, dhi mondo i-report wachno ka chief, dhi mondo i-report wachno ka polis. Kiyudo osiptal moro kogoyi mihinyori midhiye, nitie osiptal kidhiye nitie form ibiro miyi miluongo ni P3. Jas form no mondo okaw chik mondo ne kaka ikonyi. To gima bende abro wacho kapok wadhi mabor en ni luoro moro nitie mamako ng'at mamiyo ni ok onyal wuok e keny machalo kamano. To mano nyalo bedo nokel gik mopogore opogore. Mokwongo nyalo bedo nikech ing'ino kaka wang'iyo yore mopogore opogore, wacho ni nitie moko ma ng'ato nyalo kata tamre ni mondo in kik ibed gi tich kata ibed gi yori mar yuto. Koro iyudo ka luoro moro mako ng'at mamiyo ni sama sewuok e ot kani to nyithindwa gi ng'ama bro pidho, ere kaka bro pidhogi, ere kaka gibro dong' nadi. Mano konego bed ni en luoro mamaki sama in e keny kata inie ot matungni machalo kamano nitiere. Koro kinyalo wuok e ot mantiere tungni kendo sana sana migoyie kata mahinyruok makamano nyalo bete, to anyalo wacho ni tem kapo ni isetemo luwo chik kata isetemo wuoyo gi jok minyalo wuoyo godo ma ok ine kony mantiere, to wuogi e odno. Many yo minyalo wuok e ot kanyo
mondi wuogi kata kiwuok gi nyithindo ubro neno kaka ubro timo mago lakini gimokwongo ni in mokwongo mondi many kama inyalo bede ma safe ma hinyruok otimore nadi onge. Koro mago gik moko ariyo mawacho. Mokwongo inyalo kawo chik, inyalo report ka polis, inyalo report ka chief, inyalo report ne anyuola kata jok ma ni responsible manyalo konyi. Kamano kotiyo kata kamano kineno ka hinyruok nitie mang'eny to timri nadi wuogi. Kik ibede ot ni bete keny ni paro ni nyithindo go jaodi no kotho kiny nyithindo go ibro dong godo to pod ibro rito gi ma ibro dak kodgi. Koro wuoge odno. Nitie moro Ruth? Antiere kod penjo nikech nwasewinjore ni kaka wamedo sudo nyakwara Mugia Jwanga ka intiere kod penjo tiyoronwa namba mar SMS ma en 236 no mondo mi wapenji to wang'eyo gimonego bed ni watimo. Nitiere gimoro ma daktari oleronwa kacha ni kapo nono ni neno ka gini muomi ino wuon nyaka ikwongi herri. Winjo kaka giwacho kacha ni lazima ujipende many kaka inyalo yudo konyruok mapiyo piyo. Ok ochuno ni nyaka iwuog straight away, inyalo manyo yore mopogore opogore ma unyalo loso godo wechegi. Antiere kod penjo machielo ka owuok na kuom Orwa penjo kacha ni wantiere kod economic violence mana mane wacho weche mag pesa cha. To owacho kacha ni seche ma ka ji nitiere Kenya to nitiere kaka ng'at machielo mako pesa kata mako yore mag konyruok ne ng'ato ma ok oweye thuolo mondo mi oyud kaka otiyo gi pesa go. Ere kaka ma nyalo donjo maroch pach ng'ato kata nyalo affect ng'ato psychologically. Epani kuma wachiko nikech kore wadwa ng'iyo kaka ginyalo affect ng'ato. Sama ng'ato mako pesa ma ok inyal meet, ok inyal ing'eni pesa watimo go gik mopogore opogore. Nitie chiemo mar ot, nitie ler mar del, nitiere gik mopogore, tije pesa ng'eny. Sama ok inyal grow chande nitiere kaka gino kelo stress kuom ot kata kuom ng'ato. Stress no kodonjo onyalo bedo mang'eny molokre depression. To depression kosedonjo mane koro kama wawacho ni gigi ok wabi wacho ni tungni mar ot en tuo kata en midhiero, lakini depression to en ang'owa to en tuo. To en tuo no minyalo kel nikech onge gino ma inyalo timo, onge kaka inyalo endelea. Awacho ni ng'ata ka ng'ata piny ka nigi mahitaji mage kata nigi ambition. Akiani ambition cha to wabro ng'iyo nang'o. En gi nitie ji duto nigi lekgi ma gidwaro ni chieng' moro gitimiza, chieng' moro ayawe ne mama wa gima kama, chieng' moro atime kama. Sama udhi onge giminyalo onge giminyalo timo, yudo ka gicha kelo ni midhiero, stress. Ma in saka sa ina stressed, ikuya pachi kwayo. To mago e kuma koro yudo ka dangni mar paro timore nade donje. Nikech kok inyal timiza lek magi, ok inyal kata rwakri maber. In gi chama onego bed ni gole pesa moro onge kaka inyalo timre nade yudo. Nyithindo ok inyal chulo negi fee kata ok inyal. Mano gino makelo hinyruok e paro mar ng'at madhano, obed ng'ama dichuo, obed ng'ama miyo. Omiyo wabed uru jok ma pachgi oyawre mondo luoro manyalo bedo to nitie gimo ka ng'iyo ka nitie gik mamiyo ga ji nyalo bedo gi tabia machalo kamagi. Achiel kuom gi en tuoche mag dangni mag paro kata mwaluongo ni mental illness. Circumstances kata kwa ng'iyo yore mag tuoche ma kaponi ma gima timore nikech ng'ato nigi tuo mar dangni mar paro, achiel kuom gi en manyo ne konyruok mondo gini otimre nadi. Nitie tuoche mabiro gi violence maketo ng'ato ni en rakoko, en kamano. Mago gigo manyalo kelo weche mag hinyruok kata mag tungni mar ang'owa mar ot. Bende nitiere ng'at ma en kanodongo nodonge ot mane nitiere tungni masaka sa gikoko masaka sa. To nitie gima waluongo ga gi dho ngere ni childhood socialization. Manyiso ni nyithindo gisomo gima gineno moingo gimowachne. Nyathi gimoneno katimore ot kacha chande e kako socialize, e kako somo, mano e gimon ng'eyo ni mae kaka maisha onego bed ni ji timore nadi. Kore yudo ga ka kodongo to chances ni malo no bende onyalo bedo gi shida mag tungni mag udi e ode koyudo ode. Okomino ni nyithindo temo dak kama koko ng'enye biro bedo jokoko. Lakini kaluwore gi dongo psychologically e bwongo nyathi nitiere gigo ma kaka nyathi obedo socialized. Kata mana ot ma iyudo ka jonyuol mere sana. Iyudo ka sana nyithindo
ata malo ni malo ni ka gidongo gibende gibiro timore nade mano childhood nikech nyithindo gin wang' gisomo moingo itgi sama en nyathicha gimoneno cha omako mapiyo moingo gimowachne ni mondo otim. Mar ariyo kawanie ot mabende ji merie sana kata ma ji tiye gi marach gi yedhe matimore nade mamero ji iyudo ka gigi sama wasetiyo godo to giloko pachwa kendo koro lweny timore nade bedo mang'eny magi gik makelo hinyruok mopogore opogore machalo kamae. Koro mondo aduok penjo kata mondo aduok miwacho ni ere kaka ginyalo hinyo achiel iraseng'iyo kaka ipenjo mar financial cha ni ginyalo kelo gigo kaka stress manyalo biro bedo depression. Nitie gino mwaluongo ni post traumatic stress disorder. Sama ng'ato goyi chande oketie trauma en buok mar del kata buok mar del go buongo gi paro mano biro kaluwore gi gocho kata gi koko kata gayany ma ini yudo ka koro sa asaya kata kibet magani yonge to ina ng'at ma yonge kwete tang ni idhe goya koso iyudo ka nindo mari kore nindo tichako leko ni goyi e nindo iwinjoga iyudo ka koko moro matin kata onge gima timore na koko moro matin kata buogi kabisa iyudo ka ina ng'at madende timore nade madende buok lek bi leko magalagala mano manyiso ni tungni cha osedhi motegno mokelo dangni mar paro maluongo ni post traumatic ang'owa stress disorder. To daktari kaka wamedo sudo ni ing'eri seche mama timore tiende ni ochal gi penjo ma ng'ato nyalo penjo ni mane manokuongo biro tong' koso gweno gini odwa chal nikech iyudo ka midhierni gi nyalo miyo inowuon kata tuoche mag dangni mag paro nyalo miyo ilok kiti mibed violent ma kata ng'at mane ogoga ji chako goyo ji nikech nitiere kod dangni mag paro kato bende chak yudo ni onyalo lokore komachielo seche ma ng'ato nitiere kod stress kaka ni wacho nwacha ma koro ok onind maber manyiso ni tuoche bende koro dhi donjo kuondegi dende bende ok nyal bedo kod kwe kata weche mag adundo mag wecho matek tuoche ma kamago kata chiemo appetite ne lal kabisa ma yudo ka koro chiemo ok ochiem kaka notimore nade kaka nochiemo ga iwacho nang'o Rose. Awacho kacha nyakwara Mugia ni en penj laktar kama wagoye mbaka wang'e weche mag midhierni mag udi inyalo nene ni en gima tin to kare gini hinyo ji e odni oinyi kaka ng'ama wuoro oinyo ng'ama miyo oinyo nyaka nyithindo madonge odni nikech nyithindo gi bende ok dong gi kwe monego bene gidongo godo seche ma gidong gi kwe kata pach gi bende ok ti e yo makare ibo winjo ni grades gi bende odhi piny ka grades gi osedhi piny e skul gima kiny bende koro wase compromise. Daktari ere kako nego beni itimo diagnosis samoro ineno ni kama tiere ni samori neno chenro ni tuwacho ni kama tiere ni ahinyora abiro iri kaka Dr. Levi mondo miyu ikonya itimo nang'o kapo dwabede gi police mag domestic violence ken gino matek nitie penjo ma ibro penja interviewing kaka mineno kori penja ta aduoko ni kaka wabro penji tiduoko taito wanyisi ni kuma intie ni nitie hinyruok mantiere nitie tungni mar ot ma dhi mbele e odi koro wabro keti e thieth madwarore manyiso ni nitie counseling wabro timo ni nitiere kaluwore be gi giwango magino sechope to kaluwore bende gi tungni mar paro miyudo nikech tungni mar paro gi biro mopogore opogore nitie ng'at ma ibro yudo ni en gi depression nikech ang'owa nikech tungni mar ot ibro yudo ka nitie ng'at ma PTSD ma nigodo nikech gini osetimore kuom ndalo mang'eny kata kuom higni mang'eny ma en gocho ka gocho to ing'e ni gima timore ga Ruth ni e tungni mar ot iyudo ka samoro chakore mana ka wach kayany kamano nikech sama in gi ng'ani ing'e ni ok yot mondo idhi ikend ng'at ma negoyi koro en gima chakore mana ot kacha ka mos iyudo ka ochakre gi mar pesa chande control moro nitie ma inyisi ni in koro kitim kama to gini o escalate mos katimo kanyo machopo koro kumidiemiega pile chande to kelo gino maluongo ni complex trauma en manyiso ni trauma achiel mi ekale ni isekale over a period of time pile ma koro kelo shida maduong' e del kacha chande koro thieth mibro ketiende kata gi counseling mibro timni kata gi hocho mibro timni bende luwore gi hinyruok miyudo kaka ng'atno ma en victim mar gima waluongo ni tungni mar ang'owa mag ot koro ka in gi PTSD tibro ketie treatment mar PTSD to PTSD ibro yudo ga ka most ng'enyne
ibro thiedhe gi hocho, to nitie nyaka yedhe moko mibro miyi mabro timre nade, mabro konyi gi gigo kaka, nikech achiel kuom gigo en ni nindo nyalo bedo matek kabisa. Wamake maka kanyo daktari. Seche ma waduogo to wadhi online, ka intiere kod penjo mora mora, tigo simu mondo mi penji. Aneno ka penjo sechako donjo mang'eny mokalo. Namba mar SMS en 23600. Kik idhi mabor. Kidieny mar adek ni ok adwa no baiki Kisuli. To Monty anawinjo mana kagima nitie kaka Paris chako chich koda. Chich kodi nade? Nitie ranyisi miweyo ka? Ayudo sati. To kendo nitie gi ranyisi. Deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwako gi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. Wewe museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Lude mondo giwo kodo gigogo nases moting'o mana firimbi e lwetgi. Nases 20 mohinyre, an achiel kuom joma hinyre. Nases 20 ma Siaya ohinyore bang' joma undu monjogi e kinde mane ging'anyo ka gidwaro ni sirikand Siaya owinji ywakgi. Koplo mwenyewe akanipigia simu akaniambia, tunaomba utuletee shilingi 15,000 sasa hivi, na usipoleta kesho utalia
na hujui utaambia familia nini. Familia moro Sibania dwaro ratiro ne wuodgi manyocha otho e tesend obila makomo Mwamu. I married Dalmas, a very handsome man. He gave me problem with women. I've been living with this lady ever since you got married to my husband for 14 years. Under one roof. Ringre Dalmas Otieno timne alame e boma Nairobi motelo ne ik mare ka familia mare bende oyudo thuolo mar timo nende. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny mogika ma waya online ka itiere kod penjo tigo simu mondo mi ipenji nikech penjo eng'eyo kae to bende wasea online ndo mar SMS namba mar SMS en 236 antiere kod penjo mathoth mokalo owacho kacha ni penj na laktar ni dichuo kosiko mana ka oling sate okuyo to kipenje gi marach odak mana ni en sawa iko to kinone matut to koro oger debede ni entiere kod midhiero moro dangni mar paro to ma bende wanyalo classify kaka midhierni kata domestic violence. Mano kwa nyalo wacho ni en domestic violence wanyalo bedo ni en aena gi dangni mar paro ma ok en thuolo moro yiena ka simbuini ma ka simbuini. Hello penj laktar Wini. Hello. Machiegni? Machiegni penj laktar? Wini wu? Ya, gipenjo. Ewi penj laktar. An jagini cha Rio Gabora. To okosabedo mayot e dak na koro nitie kaka depression osedonjona sani ma aneno mana ka gitejo Afrika. Nikech kaluwore gi wasanyuol kode nyithindo adek. To semowacho gin gik magolo chuny kuome. Itowacho ni dala urogo kadidhiyo kanyal kata nyiewo ni gik moko ilalo. Seche moko boduong' kata molewo to nindo e kom kanyo to tiniro. Koro ng'ani gik ailago kero chunya mabor kuome kabisa. Kaso koro nyithindo gi ni koro nyara maduong' koro be aneno ka tinde nigi shida moro e wiye kaka nana kuom kaka cha. Koro kone daktari ne anyalo yudo konsane nikech onge ng'ama nyalo share go aneno ka gima ndoni. Erokamano ahinya. Iwinje? Awinjo Wini. Wini mokwongo dwa hocho. Modhi wang' achiel. Modhi wang' achiel. Mondo oyud tiegruok. Nitie gino maluongo ni empowerment ma thoth ji onge godo. Sama ikale shida machalo kamano inyalo ga yudo ka ionge iparo ni ionge namna kata ionge way out. Iparo ni ipanyo ni adhi kanye an gi nyithindo adek ojegni 28 maybe tich bende otimore onge godo nikech jegni 28 nyithindo manyiso ni osebedo opidho nyithindo omako icho nyuolo pok oyudo ngimane mong'iyo. Koro anyalo nyiso Wini okaw namba sama ng'wachiwo namba omany hocho mondo nikech kuom hocho kacha nitie tiegruok mobro yudo mabro konye mobro neno kaka o navigate godo situation ma entiere noero. To mane manya wacho ne okabitimo ne hocho kae sani nikech time ok bi. Erokamano ahinya. Antiere kod Bernard line. Bernard, hello penj laktar. Hello nyajimo. Machiegni penj laktar. Ma Bernard Agiso. Machiegni Agiso. Akoso kuwuok Kisumu Boma. Adwa penjo lwenje mag udigi. Iyudo ka samoro dichuo go dhako kata dhako go dichuo wacho rieko to joluo ne wero wer moro ni ng'ama teri e jela en jajuok. Bende nitiere alternative dispute resolution kuom lwenje mag udigi nikech a kes ma samoro jogo gore kendgi e odgi kaendi. Koro iyudo ka samoro komak kadi itero kata ka polis to chak liste ng'at momake ni gik machalo kamago. Be nitie yo moro ma inyalo kony godo jogi ka dipo ni gima kama nitie mondo mi kik nyithindo kop gik matimore udi maluche gi nitie. Erokamano. Erokamano ahinya. Abro duoko ng'ano mapiyo piyo. Nitiere gik ma joluo kitgi gi timbegi. Nitiere gik ma kata wan waneno gi kwadongo
Masani kang'iyo ga taneno ka nok gin gik mane ber katimore. Miyudo ka nentie lweny e ute e ot. Tiluongo jodongo makang'ane gi jodongo makang'ane ji bet piny. Aeto giduoko ng'ato e ot mok ging'eyo nonro kata effect awach nang'o ma jogi kale kata midhierni ma jogi kale ot kacha. Lakini nikech jodongo ma kang'ane nobiro mobet piny moloso wach, to wach ni be samoro katilose tiyudo ka ji ariyo manigi tungnigi to ket kando, en wach miloso gi jodongo kendgi. To mano iyudo ka nigeni Ruth gima nyaka wayie kendo nyaka warwaki kaka oganda wani piny oselony. Nitiere alternative kaka wachono, alternative solutions nyalo bedo, lakini bang alternative solutions nyaka wapenjre ni to yo mwatemo tatua go shida ni be en yo mabro tatua shida ni koso waduoko ji ariyo makata gin giwuon ok gidwa bet kendgi to waduoko gi e ot kacha chande nikech wabro kelo wich kuot ne ang'owa ne anyuola. Atingeni daktari moro kanyalo ng'adi kanyo mana matin kar wich kuot kanyo emosebedo ka kelo chandruok mang'eny mokalo ema yudoga ka samoro ng'ato nowito ngimane kod weche makamago. Kar wich kuot kanyo adwa ni mondo wamak mana matin wabowuoye atire kod ng'ate line. Halo penje laktar. Ruth ma mod timo gada janyahera. Apenjo laktar kamae. Wawinji? Kendo dhako. To dhako moro ma jirani odonji daku ka dhako se dak godo bang' higni moko mogwaro. To nitie mara napenjo laktar gi kisiri moro. Kendo dhako ka en gi ich to nyuol kuon. Nyathini onego bed ni mucho ni ng'ama nomiye ich koso nyathini en nyathini. Ni puonj nyathini ma nyathi ae klas nursery ma nyathi donje e classes mamoko motieki. Kaeto dhako dwa nyisi ni nyathini nonyuolo gi ng'ato ni koro wuon nyathi dwaro nyathi. Koro kaendi onego bed ni ng'ato donjo e daku koso nyathini en mari koso nyathini en nyathi ng'ate. Gini nobedo na malit ma nyaka sani an ga gi paro moro ma pacha noringa riwa ma ok nang'e na nyalo bedo nang'o. Ma dhako ne owuok tarik 1 2023 ma notero offices mag jofrida. Ma ne wayalo kes ni ma the end ni nodok na naloye gi keses. Ma nowuok ma nyaka nowuok no noweya gi nyithindo. Mana dong gi nyithindo adek manokawo achiel mana en ja grade 3 manodhigo. Ma nyako notieko skul ma sani en e university. Koro gini nobedo naga malit ma nyithindo ma an go adong kod gi dala. Onego bedo ni ng'ato donje koso onego bedo ni magi nyithindi ma ok onego bed ni ja ok odonje. To bende onego bed ni nyako donje daku gi nyare. Ka koro support onyisi ni nyare ng'ato osekendo ma nyako moro ikendi. Laktar odwoka kanyo mondo mi abed gi kwe. Timo mos ne wadwa no gi gimo kale. Owacho ne jaode nomako ich ka gini e keny. To biro wacho ne badaye ni mano ok nyathine, mano nyathi ng'at moro. Koro en to wachne ka osepuonjo nyathi. Ma nyathi osebet ma oseketo misingi mang'eny gi nyathi. Koro gik moko aina gi ema gimowacho mamor godo en ni lakini wacho ni nyako cha ema notere ka jo feda donge nitie gik madwaro ga legal counsel ma bendo ganda onego be ni ng'eyo. Nitie shida ma inyalo kony gi lakteche to nitie shida ma lawyers gi magistrates ema nyalo timore nade nyalo tatua. Mano conflict ma is worth kata en conflict madwaro ni mondo o seek legal counsel. Omany ng'at mong'eyo chik mar ot by ng'at mong'eyo chik mano gimonego beni koro o include lawyer. Mabro nyise ni kaluwore gi chik mae e kaka chik wacho. An okasomo law. Make kanyo daktari, make maka kanyo kanyadwa ni aduoge matin nikech kata kaka winjo duonde anichiri gimoro madhi nyime kit ngimane ma nyaka wa address nyaka wawuoye. To kapwa wawuoye mano yena mondo miaka we simbu Winfred. Winfred, hello penji laktar.
Hello, pinjla kasi nyaji monyongo yaure. Oyawre ahinya. Oyimore. Machiegni. Ma opio mbawoni. Awinji maber kanche ochanya ngusu mape. Tawacho niya. Kata an gi penjo kuom penj laktar niya. Kuom lonje mag udi, iyudo ni ng'ato kaka an samoro. An gi shida ni iyudo ni wan gi nyithindo kendo moromo madongo ma achiel ja sekondari to moko bende nie joka grade gi. To koro penjo mara en ka koro winjruok onge kinda gi minot. Iyudo ka gini samoro kirango mos olore gi yuto mari. Yore odiore ni, iyudo ka ma onge kwe. Ma ti konyo nade, iyudo ni en gima wasewuoye, jonyuol osewuoye to onge lokruok. En ng'ama kata kichwanyorigo to dwaro ni weche mopondo ka obed openly, ma ti konyo nade ko kamano. Pod nyaka kandari yiero kamano Ruth Nyaji Monyongo. Erokamano ahinya. Abro dwaro ni mondo wang'i gik moko ariyo kae. Nitie wach miwacho mar wich kuot. Miwacho ni wabro timore nade? Wabro wuoye. Kapok wachope wich kuot ka waduoko go penjo no. Wang'iyoga jago mane jaode oyudo onyuolo nyathi e keny ka to nyathi otimore nade? Baadaye to biro yudo ni nyathino ok mare. Owuoyo gi ich wang'. To nyalo bedo ni en gima notimore 2023 to yudo ka sani mago higni 3 koro mosetimore nade mosekalo to pod kata kowuoyo tiyudo ka iwinje duonde en gi pek moro to magi gik makelo hinyruok minyalo yudo ka ng'ato asiro mako modhi otimo gimoro motimore nade to kaka wachako ka wacho ni mokwongo nitiere shida moko makodonje ute ka to wamanyo legal counsel wamanyo ng'at mong'eyo yore mag chik manyalo miyo wayo manyiso wa ni gini nikech kama ochopeni osechopo nyake kot osebedo kama kamae mae kako nego bed ni wadil gi ang'owa wadil gi kesni lakini en owuon en gi kaka en kech iwinjo kako wuoyo en bende odwaro ni mondo odwaro kony modwaro kata ni konyalo yudo duoko masani manyalo konye to obinyalo winjo kotimore nadi koro anyalo wacho ni nikech aneno ka saa osedhi okaka wa namba to bi ogoch wawuo kode abro neno kaka abro duoko penjo neno e yo ma nyalo konye gi midhiero ma entiere jago mowuoyo wach mar owacho wach mar ni gin gi tungni e ot gimoro matin yore mag pesa to mamani wacho ne weche mago mane maduoka e wach ma wacho ni mar wich kuot chande ang'o momiyo wahero bet e keny ma wang'eyo ni wahinyore to kata kwasetemo manyo alternative means nikech ng'ano wacho maber ni osewuo kode jonyuol osetimo kama yore mag yuto nodok piny to e keny okonego bed ni wabet mane keny sama yuto ber to watimore nade to koro waloko kido mano ok en keny mano en ohala koro owe betie ohala obedie keny to many kako nyalo betie keny mane okabi nyise no many ng'ato kata otim ang'o to en owuoge ohala odonje keny. Daktari aneno ka thuolo maya wang'a mokalo mak mana ni nitiere weche mang'eny ma samoro oganda wa nitiere godo mane dwani mondo migi penji to wach maduong' moae godo ni en iwuona kaka jagono mantiere keny bende iritori bende irito chunyi bende irito pachi nikech kok irito rite maanga neko biro make ng'ato iwinjo ni ng'ato ne ngima ka to wiyogo bunde to wagi ng'wech kod weche makamago tene ni ritri iwuon mondo mi ekirit joma moko ichako gi inowuon mondi ekirito joma moko ji mang'eny onego beni chiwo kata kao namba mondo mi imed go kod gi mbaka inyalo yudi kanye kod namba mar simu inyalo yuda namba mar simu en 07 588 100 alony e tuoche mag dangni mag paro to kendo ka in gi ng'ato ma tiyo marach gi yedhe mamero ji ohewo ng'ato tiyo marach gi kong'o ng'ato tiyo marach gi njaga ng'ato tiyo marach gi cocaine eni yath mamero ji mohewo ng'ato ma nigi addiction inyalo goyo namba no to wanyalo lalore wan gi kuonde mwanyalo thiedhe jogo 07 588 100 erokamano ahinya Ruth erokamano ahinya an bende adwoko ni erokamano mathoth
Nyakora Muge Jwang' ok watieke penjo kwa kao teto kata kamano ageno ni matin momiyo wano dhi konyowa e yore mopogore opogore. Erokamano mang'eny kuom yudo thuolo ibire penj laktar ageno ni boduogo kendo. Erokamano ahinya Ruth. Ne jogo picha mawa ne jogo mochung' ne duol ne taya gimoro amora e studio ka amomiyo chenro ni obedo kaka en no waduoko negi erokamano mathoth ne director na erokamano ahinya Bob kaachiel kod producer na Papechwa Okoth. Ne jahera mar chenro ni kuongi heri inowuon kuongi ritri inowuon ng'iya ne aluora ni keny ma intiere kata kama intiere ni en kama ihinye yore mopogore opogore koso to en ang'o minyalo timo konyri inowuon mondo mikony jogo ma ihero mantiere machiegni kodi. Ani luonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo ne chenro mar penj laktar oriti masani.